Sikul banka oyweyo mar jumbe ariyo jokanyo e sekta mar somo mawuok e chula beach manire e Nam Lolwe medo keto chenro mag neno ni jopuonjre duto manyiri mawuok e alworago odonjo e sikul. Jafwambo marwa Faith Onyango miwa ler. En odiochieng' mar adek koro nyaka ne chenro mar neno ni rawere mawuok e chula mopogore opogore mantie Nam Lolwe odok e skul e tam mar adek. Kata kamano, achiedh nade maduong' matamo jopuonjre go dok e skul en donjo e tij lupo. Challenge mag nyithindo ma nyiri ng'eny. Bende sani king'iyo economic times, uchumi ok ber ahinya. To magi gin gigo kaka taulo mag riagi gin gigo madwarore pile pile. E ngima mar nyathi manyako, kokoso kamoro mondo many odonje tem mantie. Mayudo ka samoro jomoko bende misuse gi mondo oyudie gimoro mathin monyalo loyogo dwaro. Nyithindo ma odak e dho nam thothgi nigi challenges mopogore opogore. Moko ya familia mok nyal. Koro gima gineno ni ginyalo timo maber en dhi bedo osiepe gi jonam go, kasto gimako ich gi HIV and AIDS. Kwayo sirikal mondo okony nyithindo manyiri, okelnegi sanitary towels gi gik mamoko ma nyithindo manyiri dwaro. To kanyalore ahinya gi support education ma e island kony. Onge mar yore makare mag wuoth e chulago bende oseyangore kaka achiedh nade moro matamo jopuonjre go dok e skul, gino makoro rocho chenro mag somo kono. Gi fima nyalo romo nyathi dhi skul riembe, oduogo dala. To iyudo ni kod nyiso janyuol kata shopping nyamie shopping ma ok rome. Koro onyalo dhi ir osiepne moro. To wayudo ni mane ma kodhi kaka odhiro osiepne ma wuoyi ginyalo wuonde mo oginene omiye ich machon. Kaka yorno mar temo konyo jopuonjre go doge sikunde, jokanyo e sekta mar somo koro tudore kod riwruok makonyo e chenro mag wuoth e Nam Lolwe kowuok e chulago. We as the corporate world and the corporate level look at the small things that we can do. We might view them as very minute, but what that sanitary towel pack means to that girl moving from the island, it means a lot. And this back to school time, we've been able to put a smile to several of them. And of course, we've had guys asking about, what about the boy child? We've had a package, a stationary pack for them. Jokanyogo koro wacho ni gibiro dhi mbele kod keto piny chenro duto makare nyaka jopuonjre te doge skul e tamni mar adek. Mano ne duond Joyce Oduor, lakini mbakano to nondiki gi Faith Onyango kasto Joyce Oduor mosome mana kaka ambe aduga some bange koro odhi ne mbele gi weche